Atachiel oyange ni onegi ka ji mamoko oyudo hinyruok kendo tere osiptende ma Migori, Kilgoris kod Kisii bang' monj kod tulo manyomuoch e tong' e gweng' mar Nkararo gi Enoretet mayudore Transmara. Jafwambo marwa Crispin Otieno chakono weche manyien mago imore gi ripodni. Jumapil okinyi e hospital moro e boma ma Kisii, Jacob Ole Suparu ni otanda bang' ka otimne bero e ng'ute. Jacob mawuok e gweng' mang Kararo oyudore e hospital ka kanyakla kod jogo magirakorego mawuok ir Uasin Gishu e Noretet bang' lweny muoch e tong' margi kendo kelo nek mar ng'at achiel ka mamoko bende oyudo hinyruok. Ka bende waromo gi rawera machielo mawuok e Noretet en kod rem bang' ka nyochwo lwete gi asere. Kata obedo ni ok oloso achiel kachiel, kwayo margi en ni serikal orit mwandugi. Nduru ikaanza saa 11, saa 12 wakafika kwa mabomu. Wakaanza kuchokora mabomu. Vijana wakatoka, wakaenda ni kuuliza nini mbaya, wakaanza vita namna hiyo. Watu wakapigana, serikali ikakuja ikagawa hawa. Lakini sana sana kitu ile inafanya hapo inaleta shida, kuna hii barabara iliwekwa. Hii Natembea Road. Hiyo Natembea Road imewekwa vibaya. Vita tukapigana mpaka kitu saa 5:30. Maskari wakakuja, wakatugawa. Vijana wakarudi maboma, nao wakarudi, lakini hawa hawakuenda waende. Tena wakakaa mpaka saa 10. Ne wadhi achiel kachiel nyaka e tong' ma Transmara mar rango chal mar gwengego ka wan kanyakla kod apisas mag arita kwe ma bende odhi rango chal mar arita bang' tulono. Gweng'ni odong' gunda kendo ji oringo. Barabara alishatolewa Natembea na tunashangaa watu wanang'ang'ana wakitafuta pesa ya shule na wengine wanang'ang'ana kutafuta roho ya watu. Haki tumeteseka, tumechoka. Nataka tufanye nini jameni? Dunia hii ametuchosha. Wasiri wanateremkia sisi kila siku, wanaumiza watoto wetu. Kila siku ni mazishi sababu ya watoto. Hii vita miaka na miaka kila wakati inapigana. Sasa ni karibu miaka 30 hii vita. Mimi nikiolewa nikiwa mdogo, hii vita ilikuweko mpaka sasa hii vita iko. Bang' apisas magarita bagoromo mar lalruok gilando ni giditimo operation motegno e tong'no. Gisani luoro pod okwako alwora no. Vijana wamekuwa wanavamiana. Imekuwa ni vita ya wazee. Ya vijana. Ndio sababu tulikuwa tumekutana tuweke mikakati tuhakikisha kwamba vijana waendelee kupigana. Crispin Otieno, Ramogi TV.